Kwayo mago mag yiero jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ochiwo CM ni kweth jonjore masani owuok oko mar monjo jopiny kuonde mag lamo kaachiel kod chokruoge mamoko e Thurkae. Noloso Mombasa okone giseyango ni moko kuom kweth jonjorego gin mago mochuogi kendo isiro gi josiasa. Ochiwo ranyisi mar jogo manyo monjo lamo e kanisa mar manoyuore gi mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Jojao koni giler koya e kaunti ya Mombasa. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ne ochaka yanga limbe mare mar ndalo auchiel kadhodha na mchumbi e kaunti ma Mombasa. Jatelo no mane okuongo romo gi jodito mag arita kwe ne okwedo rumbi ni piny owacho ema siro kweth masani wuok oko mar monjo jotelo mayuoro e ute mag lam kaka mago mane omonjo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kanisa mar PCEA mantiere Mwiki e Kasarani e odiochieng' manyoro. That there is no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church, whether it is a school, whether it is a street. This country must be led by the rule of law. We do not subscribe to any political side. Ours is to make sure that everybody can exercise their right freely across the country without being hindered, as long as they are going about it peacefully. Murkomen mabange ne oromo gi jogo manie sekta mar arita ne ochiwo siem ne jotelo mag siasa mokoni giseyango ni sani chugo kweth jonjore magigeto tiyo godo ka giikore ne yiero mabiro. We know that there are few remaining leaders who are still entertaining gangs. Both those who are in office, but most nimesikia sasa ni most of the aspirants wenye wanatafuta kiti. I want to tell you this. We will not stop at anything. We will do everything humanly possible to ensure that all of you who are supporting gangs and financing, bailing out, and assisting them to continue this crime, we will arrest you first before we can arrest them. Ne ojiwo ruodhi mondo mi oti kanyakla gi obila e lweny mar kedo gi yedhe mamero ji, kolero ni piny owacho bende manyo yore mag chiwo thieth ne rowere ma yedhe makamago onuro. I don't think there is a family in the country that is not struggling with somebody who is addicted, either alcohol or drugs or anything. This is not a problem that is personal to some few people. It's also personal to me. We are all struggling as a country with at least one relative in every home who has either gone to a rehabilitation center or deserves to be a patient in a rehabilitation center. So when we talk about these drugs and drug abuse, it's a serious issue. Jatelo no mane oten gi jagoro mongirore e migao mar arita Raymond Omolo ne bende okoni piny owacho biro siro ruodhi masamori monjo gi kweth jonjore ka bende oyango ni ruodhi abich manyocho teke e gwenge mag Mandera gi kweth jonjore mag Al-Shabaab dweche ariyo mosekalo ne gikone to koro owe thuolo. Tunajua machiefs wengine ambao nyumba zao zimechoma. Huko Kakamega kuna chief ambaye nyumba yake ilichomewa the other day, na Madam Chief amesema hapa kwamba hata kwake alichomewa. Mimi nataka niseme kutoka hapa kwenda mbele, any chief who will suffer any attack of that kind, sisi kama wizara lazima tushughulikie, sio tuwachie wale walisema kwa hapa walifanya mchango na marafiki yao. Lazima pia tutatoa mkono yetu kama serikali kuhakikisha tumeprotect our chiefs. Bang chako ayanga limbe mare kadhodha na mchumbi, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen okoni piny owacho sani wuok oko mar kedo gi jonjore mosebedo karo chonge ma jodak. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa dhiedo nyakoro mgajwang' doho golo chik mondo mi Medine Eric Mutinda maina cheche winek mar japuonjre mbalariany ma multimedia Sylvia Kemunto kuom ndalo 21